Yeah. Unajua Jalango mwenyewe. Hey, VJ. Ehe. Yeah, man. Nataka uniambie story kidogo kuhusu wewe na Jalas. Mimi na Jalas, Jalas ni fan kama wewe. Ah? Eh, Jalas ni fan kama wewe man. So Jalas ni fan kama wewe, fan mfiti sana kama wewe. So he came through, alisupport akaweka kwa bio yake vile wewe unaweza weka kwa bio yako. Aha. So ngoma ilikuwa kali and God planned lazima itoke tu. Nani aiweke? Larry Mado aliweka CNN last week I think but one. So Yeah. ngoma kama ni kali itapitia mikono za watu wengi sana ifike. So mimi na Jalas, Jalas ni fan kama wewe, alisupport imefika hapo. We have to move on na tufanye vitu But amazing. you've been close friends eh? You've been close friends with Jalas. That's why nimekuuliza kwa sababu unajua kuna mafan alafu kuna promoter, kuna supporter. That's why nimekuuliza kati yako na Jalas vile mko. Jalas ni beshte, Jalas ni fan. Me have worked my ass off man. Mi hakuna msee ameni, hakuna msee ameni nini. Mi am self made bro. Mi nimejimake peke yangu, I'm You're not a self made. project of Jalas. Nobody. So mi na work solo, mtu asiwadanganye ati yeye fulani. Mi si msanii wa Jalas man. Eh. Hiyo ni jamaa jamani, ndio wenu hapo yuko Nyapala Afrobenga King worldwide and every Wednesday tuko live with Na. With MC Omari Na. the baddest Nyapala, it's a week as you know eh, eh. Signing off. Tuko live na MC Omari na Adwa ni Con Vlog ni every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live Na MC Omari Nash. Na Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live MC Omari Nash. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Wow, wow. Yeah, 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 yeah. Atikata gijari kiriwe mariga ine mapenzi mane mamoriga ni matandiko nyakanene ginyoniga boom awachoga ni puotha ni puodho makawiko puotha Omera. to kare nyisa ni nyisa kakitimo puotha wo eh, ati puodho mapure mumiya kidogo Anyasacha malame mowinja kakuwecho oh, lemo mageno kare nyochi chopo eh, nyapala ni minwa ne puonja ni ng'i kakikomo wuoda ulalala olala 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 oh, oh. Eh, awiko wuo nyapalapala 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 jejeje oh, oh. Nyadundo kare galagala ni galagala ni galagala oh, oh. Eti? Nigirigiri kato sinopaka no sinopaka mo sinopaka. Ai. Nyaka gukoriembo kama jeto inge nyathi waguogi okethang'o kikipa ni diwo mbase na ngima ni to Yesu pango kata nyuolago ni siboi bende kik badhi baba lama lama kikipo ni kawo ngimani nyathini noywaga ming'a era jaka yudo luna iyo bede kakodwaro jaber min otieno nyapala nind gi kwe nyithindi ruoth orito te o mamni pare odie osane mudwaro ne nyathi kosoko pare odie nyisane mularo hey. Korona nodonje odie osane mudwaro mami nyathi kosoko pare odie nyisane mularo nyadundo kare gini chanda samuchanda donge pumae mawero maziwa sukari imepando na ng'ang'ana kikiriti ng'ama kelo hata kama unakosa vumilia, kuna siku utapata gimigeno osiepe duto maning'eyo donge koro chopo kama koro simbe gi giloroga na inauma sana jogi biro duogo piny agonda gino kaloka anotieno ma e gonda mobaro godo mina kinyokega tono kaloka Nyadundo kare gini chanda samo chanda donge ngoma ema wero maziwa sukari mepando na ng'ang'ana kikiriti na makelo oh mami pare odie osane mulwaro ni nyathi kosoko pare odie nyisiane mularo oh mami pare odie osane mulwaro mami nyathi kosoko pare odie nyisiane mularo oh mami pare odie osane mulwaro ni nyathi kosoko pare odie nyisiane mularo Samoro mami pare odie osane mularo mami nyathi kosoko pare odie nyisane mularo yangu moy ayomra kod wino nyakwada wino Ramji owino yo yo oh chi baba kama tingo chungi malo kaka mwako loko baba na yeah. As you know, every Wednesday tuko live na leo tuko na Awiko Wenyapala mwenyewe. Awiko Wenyapala. Kwa wale ambao washawadia na kuambia unaweza share, unaweza share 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 pale. Ay, nakwambia team ni kubwa na every Wednesday tuko live. Leo tuko na Awiko Wenyapala. Mimi kama kawaida, mimi naitwa MC Omari Nash da Kongudi. MC Omari Nash da Kongudi ni kichake kore kubniario. Okay. Okay, kwa wale ambao wanatutizama pale na kwa na kukaribisha tena na kuambia unaweza tupea comment hapo, kwa sababu tuko na Awiko. Unaweza muuliza swali yeyote kwa sababu atakuwa anajibu kwa kamera, na naambiwa kuwa ashafika, ako pale anasubiri tu. Anasubiri, ana sanitize, anahakikisha kila kitu kiko sure. DJ. DJ. Baba siaka baba siaka baba boro. Nagalagala nagalagala. Giri giri kato sinopakano sinopakano sinopaka. Shikilia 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 shikilia. Naona pale wengine wananiambia kuwa Omari hakuna time, tutataka kulala. Alafu unajua saa zingine watu wanaweza lala kabla Wiko afike studioni. Na kwa hivyo basi sitaongea mengi leo, ni machache tu, ni machache tu. Sa wale ambao wanataka labda kuzungumza, kuwasiliana na Awiko, this is the right chance to talk to Awiko. Anaitwa Awiko Wodnyapala. Atatuambia jina yake kamili, labda pale anatoka na historia kidogo ya muziki, na kisha baadaye tutaona vile tunaendelea. La sivyo nataka kumkaribisha na co-host wangu. Niko na co-host anaitwa Marian. Utamuona kwa kamera. Yeah. Hey, DJ unani let down. So no. Ebu weka ile ingine. Unaweza weka ingi. It's Awiko. Kuna ile ambayo inaitwa sijui Nyakosoko. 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 So how do you find your ideal clients? I'll tell you how I find it, man. Don't worry. Yeah. Aha. Ai. Aha. Eti guok. Nataka kukaribisha co-host Marian, karibu sana. Marian, karibu karibu karibu. Acha nikaribishe co-host anaitwa Mary Ann. Mary Ann ndo anaenda kuzungumza na Awiko, alafu mtapewa nafasi labda kumuuliza maswali tofauti tofauti. Mary Ann, karibu sana. Umesanitize? Umesanitize? Ai, kabisa. Ye pia ni mrembo. Hebu smile. Umeacha Wiko wapi? Oh, ako hapo nyuma. Unajua watu walikuwa wanasubiri sana, walikuwa wanajua vizuri ukija hivi utaingia na Awiko. Ashafika kweli? Amefika, ako hapo nyuma, nyuma ya curtain. Oh, ako nyuma ya curtain. Backstage. Backstage. Ako backstage. Yeah. Oh, umempea ile hamburger. Basi fanya introduction alafu kisha baadaye tutaita Awiko. Okay, mimi naitwa Marian, co-host wa Omari Nash leo. Na mgeni wetu ni Awiko. Mgeni wetu ni Awiko Nyakwar. Awiko Wenyapala. Awiko Wenyapala. Alafu sijui ni kwa nini kwa nini leo hata vile unaongea ni tofauti kabisa, ni kwa sababu mmekuja na Awiko. Aha. Unajua huwa naongeleshwa Omari, songa huko kidogo nataka kwaka, lakini leo leo okay, mimi ni Mary. So juu watu wanasema pale hakuna time, na tunataka kukaribisha mgeni wetu. So unataka kunifukuza, si ndio? Okay, nikuwekee, acha nikuwekee song at least. Hebu dance nione vile una dance kidogo. So tunakaribisha. So nataka kukaribisha Wiko akuja tuambie mawili matatu kumuhusu, wenye ambao wamjui wamjue zaidi. Awiko, karibu. DJ shikilia kidogo. Awiko, karibu. Asante sana, asante sana, asante sana. Ukoaje? Niko poa. Nashukuru. Leo tumekutembelea hapa kwa studio. Tumekutafuta sana, kukupata ni ngumu sana sana. Juu ya manini zangu matua sahii, kama unajua nafanya Nyanza tour. Kutoka hapo pia tunafanya mashughuli za ngoma next. So kunipata lazima somo na mmenitafuta sana sana. Sana sana sana. Lakini hapa at one studio tunakonga tu hapa, tunapiga mazoezi yetu za hapa juu, hapa ndo tena mtaa, hapa ndo serious and everything, yeah. So tutaanza by wewe kutuambia majina. Yo ni aje jamani, mimi naitwa Awiko Odero Wycliffe Otieno. Awiko is derived from Wycliffe Wenyapala, the king of Afrobenga worldwide. And niko hapa na Omari na msichana mrembo hapa, amekuwa mkunioji man. Tuko one beat kama K kama dawa, one studio. One studio is the spot unanipata man. Indo plug. Sasa so tunataka kutuambie, tuanze na, unge prefer tuanze na music kama background yako, mali umetoka, mali umesomea, familia ama? So mi bio yangu, mi nimetoka Homa Bay. Homa Bay nimesoma Sego Hill Nursery School. Then nikaenda nikasoma pale Asego Primary. Alafu partially pia nimesoma na shosh sana, unamsikia hizo kijaka naongea ni heavy heavy, so kidogo nimepiga pale kwa shosh ma class 4, ma class 7 8 kwa shosh, and then nikajoin kuyo kochia high school, nikamaliza 209, and then nikakuja Nairobi kwa kapiga mikakati pale, nimepika machapati, nimeuza mametumba, nimekanyagia story ya mziki yani for quite a long time. And then nilianza tena kitu 2015 nikaanza rasmi, then 2018 nikafanya ngoma yangu ya kwanza, 2020 nikafanya ngoma ingine ya tatu inaitwa Ohala and it picked up. Nashukuru sana God man, niko hapa leo tumepatana, yeah. Na kitambo uanze music ufike sai mali huko sai unajulikana kama msanii mkubwa, tuambie journey yako venye ulianza music, ngoma yako ya kwanza yenye likutoa na vitu kama hizo. Music nilianza Homa Bay. Nilianza nikiwa form 3, so ile nilikuwa na record lakini bado naenda shule. So hapo nilianza kupiga ngoma ya kwanza inaitwa Karidho. Watu wa Homa Bay walikuwa wanaita Wicked, so Wicked baadaye nikakuja nikachange kakuwa Wicked Awiko, juu nilianza mziki time ya Brick and Lace, ile Love is Wicked. So hiyo time mafans walinipatia jina ya Wicked, but later nikakuja kuichange kabisa. So from I think kitu 207 nilianza ngoma rasmi, 207 kabisa kabisa. Then later kujoin sa kuja Nairobi ndo nikaanza kuwa nayo serious sana, lakini sasa ilikuwa hard sana kwenda studio kurecord. Studio ilikuwa thao karibu 15K, na mimi napika chapati nalipwa so moja per day pale Kiambio slums, naishi pale, naenda kupika pale Rabai Road Buruburu, nimepika Kariobangi, so I never had any money to go to studio ya kunipeleka studio. So hivyo hivyo tu nikang'ang'ana, nikapikia watu chapati, nika evolve into kuuza mtumba, and hivyo hivyo tu by kitu 2018 nikafanya, 2020 nikafanya Ohala. Ohala is a song nilifanya nikiwa depression mbaya, nikitaka kujinyonga by the Tupe kidogo kidogo tu. Wo, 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 wo. Yeah. Atikata gijari kiriwe mariga ine mapenzi mane mamoriga matandiko nyakanene ginyoniga. Hey, awachoga ni puotha ni puodho makawiko puotha to kare nyisa ni nyisa kaka itimo puotha ati puodho mapure momiya kidogo. An Nyasacha malame mowinja kakuwecho. Oh, lemo mageno kare nyochi chopo. Nyapala ni minwa ne puonja ni ng'i kaka ikomo wuoda. La la la, walala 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 wo wo. Awiko wuo nyapala pala nyapala pala nyapala pala je je je. Wo nyadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wo. Ni yawa giri giri kato sino pakano sino pakano sino paka. Awo bad bad Afrobenga King worldwide. It's a week oh, as you know. Sa hiyo ndio ngoma ilikutoa kabisa, yenye ilifanya ujulikane kabisa hiyo? Yeah. After hiyo ulifanya gani? After hiyo nimefanya Apondi. Apondi pia ni ile version ya kitambo ile, unajua. Line moja mbili. Unajua tukiwa watu wetu tulikuwa tunapiga Apondi, tulikuwa tunapiga zile za Apondi situnya, Apondi gimanyo chimea. Then nikakuja nikaona kidogo sahii tume outgo hiyo pia hiyo term fulani ya kuimba hivyo, then tunafaa kuifanya vibe ya kisasa. Nikapiga pondi situnya wowo nigimanyo chimia mama egino kao pachaleire apondie ye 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 pondie. Na watu wengi wanaulizia, mbona uliamua kuimba na Kijaluo? Mbona si Kizungu, Kiswahili? Mbona uliamua ustand tu kama unaimba Kijaluo yani? Mbona? Mi, nikikuja kuangalia, unajiangalianga watu wa west sana sana wanaijua kupigana kikwao, lakini unapata si vibe tu nayo tu bila hata kujua wanaongea nini, unaona? So at least unapata kijaka hapa Kenya, unapata pengine unaweza kosa kuelewa, lakini kuna best yako fulani works, unaweza muuliza kidogo akutranslatie kabla upate Mnigeria akutranslate ngoma anaija, unaona? So hiyo kidogo nilihave kuimba hivyo juu nilikuwa na feel roho yangu inataka hivyo, and then nataka ni outstand, nikuwe more authentic, msanii mwingine tu hajaionekana pia worldwide. So niliona, lakini niliona pia circle yangu 75% si wajaka, nikakuja kuimba pia some bit of Kiswahili na English kidogo, alafu beat yenye tunaimbia ni beat ya kisasa, alafu flow imejaa tu, ina vibe tu hatari sana, but tuna represent culture yetu pia wajaka, na kuna vitu mob sana na kata cross nikiongelesha mayouths hivyo, yeah. Hiyo ni poa. Na sahii uko na plans gani? Collabo, singles, uko na Plans gani na journey yako ya music? Mi sahi kama ngoma yangu nafaa kudrop ngoma. I think one month is a long wait. Mkisikia Nyako Soko, ngoma ingine nafaa drop and it's collabo, man. Watu wa stay tuned, man. It's a big one. Ni ngoma pia relatable sana, content imejaa pale kama kawaida, so watu wangoja. I think by in the course of niseme tu this month ngoma inafaa drop, alafu tour ziendelee, man. Tutoke Nyanza tuende masehemu zingine, man. Yeah. Na watu wengi wanauliza, ni msanii mgani mwenye ukikaa hivi chini unatamani sana kuwork na yeye hapa Kenya, si nje? Hapa Kenya nimependa dialogue. Napenda ngoma ya dialogue, ngoma ya kubonga na hivi na hivi. So nimeona kama iko collabo inakam, ni collabo tumepiga na jamaa, tumepiga na msee, msanii wa Coast. And then naweza taka sana next ngoma nifanye na dem. Sasa nimepiga ngoma na wanaume sana bana, so nataka Jovial. Unaona Jovial? So Jovial ni mbaya. Jovial ni mdeadly sana. Nikipata Jovial naweza fanya magic, man. Yeah. Sawa sawa, so nitaita my co-host Omari akuja endelee kutoka hapo akisoma comments, akikuuliza mafans wanasema nini. Mimi naye nataka ngoma. Unajua DJ, mimi DJ, yule wa weka, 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 weka. Ah, lazima ni Opogorega wang'abe gino pogorega tipa opogorega susa gino pogorega duda chieng' nayudi kanye gino pogorega bula opogorega tola gino pogorega wang'abe apundi situnyawowo imanyo chimiya mama inokawo pacha liri eh, awunyo pala yeye apundi situnyawowo nigimanyo chimiya mama adundo chakimeda kendo baby eh, yo eh, eh, Afro benga wo wo. Eh, eh, it's a week. Ti, ati mi siwezi jali wakisema ati miaka zimepita saini anikonge kone jogelara unye pale. Ah, Wiko. Yeah. Awiko, acha tu nikuulize eh? Yeah, sa acha tu tuwe frank eh? Unajua wakati nilikuwa backstage nimesikia eti umesoma Homa Bay or most of your like music ulianza ukiwa Homa Bay. Kiswahili ulipata wapi? Sisi tumestruggle hapa Nairobi lakini haingi. Kiswahili umepata wapi? Eh? Unajua hapa kwa sanaa tunasaidiana. So labda ulipata labda kabox ka 10 hivi ama labda tano, unaweza nipea moja ha? Ya Kiswahili tu, so nipate vibes za Kiswahili eh? Kwa sababu kila mtu ananiuliza, bwana Omari, unajua huwa uko talented lakini hizi vitu zako za kijaka manze. So mi Kiswahili tu sana tu, ukiwa tu msanii lazima utajua ile lugha ya kujidefend kwanza, mzee. Ya lazima mtu akuambia ni aje, lazima ujue poa, ni unajibu immediately poa, rada niko tu fit. So Kiswahili yangu ili come through na high school sana sana. Juu mi ndo ule unasikia saa mabani. Mi ndo ule bani kutoka Ocha, bro. Mi nimechunga mang'ombe, nimekulwa na mineme maguonyo and all that. Nimekuwa chokosh. Nimekuwa chokorao mabe pale kwa Tofiko Duelo pale, unaona? So high school ilifanya high school ndio imenileta into this shape, kuassociate na vijana wamefukuzwa, wamesoma pale kule kochea from Nairobi, Kisumu, LD. So kidogo Kiswahili yangu ni high school, man. Unajua chenye imenifurahisha ni kuwa wasanii wengi ukisikia story ni kama walikuwa chokosh, walikuwa chokora, so ni kama kabla ukuwe msanii hii chokora itakuwa stage. Itakuwa stage ya kupita ili ufike mahali, kwa sababu kila mtu atakuuliza, we unataka kuwa msanii, ushakuwa chokora? Manze. Eti bado. Enda ukuwe chokora. Kwa chokora kwanza. Toa hizi nguo enda uchafuke. Enda uchafuke kidogo. Ah. Zi. But manze, no, okay, I'm very happy with you. Unajua huwa na kufollow na vile manager wangu amekuambia, unajua ni co-host alafu ni manager. So yeye ndo alikuwa ananisaidia kutafuta kidogo kidogo kiasi. Nimekutafuta hadi nimechoka. Manze, pole jo. But I thank Una God. bahati umenipata sahii. Nimekupata. Una bahati sana. Oh, okay. But nashukuru. Nataka uchukue dakika 2 tu uongeleshe Jokanyanamu. Unajua kuna wengine wanasikia tu eti Awiko ni wetu Awiko, lakini haujawaongelesha uambie manze agonwero kamano, something of that kind. Yeah. Kidogo tu, kwa sababu unajua uko na mafans hadi abroad, so hawataelewa. Unachukua tu dakika kidogo hivi. So ne jokanyanam duto te iluonga na Wiko Wuo Nyapala, nyinga mar kipande Nodero Wycliffe Otieno. Onyuola Homa Bay, adak Kadawa Pala Koguta, wago tong' gi Kamenya. And atimo thum miluongo ni sound manyien miluongo ni Afrobenga. Afrobenga obedo owuok kuom benga koluwore gi beat ya kisasa. En kidogo wakete urban mathin nikech piny be koro sudo mathin, but jodongo de kwere gi mere gi nyikwe duto aketo inclusive nikech awacho dholuo. Koro ahero ute nikech thumba mokwongo ohala for subscription and uduto winjo thum ma thum ochopo 1 million and above. Nyasaye omedu. 1 million? Yeah, manze. International song. Bana, joluo hera bwana. Bwana DJ eka. Joluo hera marach. Oh la la. Hano walala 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 wo wo. Hey, ane wiko wonya pala pala nya pala pala nya pala pala je je je. Oh wo nyadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wo wo. Ni ya wagiri giri kato sino paka mo sino paka mo sino paka. Ai. Rash. Si atuweke kiasi tusikie. Tusikize. Ai. Ah. Acha nipige. Technician bwana, raka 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 raka, huyu ni Awiko Wunya Pala ndani ya nyumba. Wo wo. Je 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 je. Atikata gijari kiriwe mariga ine mapenzi mane mamoriga ni matandiko nyaka nene ginyoniga boom awachoga ni puotha ni puodho maka wiko puotha. Omera. To kare nyisa ni nyisa kakitimo puotha wo. Ati puodho mapure mumia kidogo Anyasacha malame mowinja kakuwecho, oh, lemo mageno kare nyochi chopo. Nyapala ni minwa ne puonja ni ng'i kakikomo wuoda. Ulalala olala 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 oh, oh. Awiko wuo nyapala pala nyapala pala nyapala pala je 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 oh, oh. Nyadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala oh, oh. Eti? Ni giri giri kato sino paka no sino paka mo sino paka. Ai. Okay. Unajua kwa frank kabisa, mi huwa nilisikia hii kitu kutoka kwa Jalash. Unajua Jalangu mwenyewe. Hey, VJ. Yeah, man. Nataka uniambie story kidogo kuhusu wewe na Jalash. Mimi na Jalas, Jalas ni fan kama wewe. Jalas ni fan kama wewe, man. So Jalas ni fan kama wewe, fan fiti sana kama wewe. So he came through, alisupport, akaweka kwa bio yake vile wewe unaweza weka kwa bio yako. So ngoma ilikuwa kali and God planned lazima itoke tu. Nani aiweke? Mimi. Larry Madowo aliweka CNN last week, I think, but one. Larry Madowo aliweka. So so ngoma itapitia kwa wase wengi. Kwa hivi sijui Larry Madowo backstage, something of that kind, akijiprepare. Ile documentary fulani ile BTS zake. So ngoma kama ni kali itapitia mikono za watu wengi sana ifike. So mimi na Jalas, Jalas ni fan kama wewe, alisupport, imefika hapo, we have to move on na tufanye vitu But amazing. you've been close friends, eh? You've been close friends with Jalas. That's why nimekuuliza kwa sababu unajua kuna mafan, alafu kuna promoter, kuna supporter. That's why nimekuuliza kati yako na Jalas vile mko. Jalas ni beshte, Jalas ni fan. Ukitaka kumita wiko like nikufanyie kazi like to work, to work. Niko na namba ya manager, man, na mi na operate kivyangu, sina management. I'm working alone, I'm struggling alone, doing amazing job nikiwa peke yangu with my team currently. Okay, unajua kuna watu wengine wanasema there is power. Unajua Awiko amegrow faster hivyo kwa sababu kuna power ingine behind anajulikana, yani anapushiwa na Jalash. Bro, mi sija grow faster. It's been 12 good years nikiwa underground, unaona? Me have worked my ass off, man. Mi hakuna msee ameni nini. Mi am self made, bro. Mi nimejimake peke yangu. I'm You're not a self made. project of Jalas. Nobody. Ah. I'm a pro, I'm a, mi ni project ya Wiko peke yangu tu hivyo. Nimekuwa supported na Wiko Clads all through, ndio ilikuwa inanipeleka studio na nilisha familia yangu pale pale, Isabella na Daniela Nyalego, big up yourself, amenishikilia sana na mafans wengi, man. So mi na work solo, mtu asiwadanganye ati yeah, tunataka kuita nani lakini msanii wa mtu fulani. Mi si msanii wa Jalas, man. Yeah. Unajua hapo ndo nilikuwa naelekea. Uko na familia, unajua wakati uko hivi kama msanii kuna watu wengi ambao wanakutazama, wanakuangalia, wengine wanakutamani na hiyo nayo ni ukweli, si ndio? Yeah, lazima, man. Aha. So unaweza waambiaje, uko na familia ama uko tu hivyo wanaweza pata chance? Ah, mi niko na farm, man. Mi niko na farm, niko na family, si farm ya shamba. Oh. Pole. Ah, wiko ndani ya nyumba. So you are taken. Ah, mi niko na familia. I think sijakaa kwa mziki kutafuta mademu. Uh-huh. Sijatafuta, sijakuja pia kutafuta tu fame ya kungedhia hapo. So mi niko na familia and these are the people wanafanya ni struggle. Juu at the end of it, hii life yote tunaachia watoto na wajukuu, unaona. Lakini oh, kuna mwingine aliniambia si dhambi kuongeza bibi, so labda unaweza waambia unataka la pili, la tatu, Majamaa, mi naitwa Wiko, nafanya ngoma, ngoma iko juu inaitwa Nyakosoko. Nyakusuko. Sifanyi mambo ya bibi na bwana na bwana. So you guys should be supporting me. Afrobenga iko juu, Nyakosoko, wala happy birthday Apondi o Nyalego Debe. Support me so much. Kila mtu mwenye anakama, unajua na address hao watu juu si kila fan ananidai hapa. Naam, naam, Si it's kila true. fan It's ananitaka true. or something. Kuna watu wako na inspire na hiyo story tu ya kutaja watoi wangu. Hata yeye ni pengine ni single dad ama single mama, akisikia vile nime struggle na watoi wangu mpaka ikafika saa hii. Big up to yourself, man. Na hii time ngumu ya COVID and all this, kama unaweza struggle ufike hapo, God azidi kukubless, man. Yeah. Huyu ni Awiko, anaitwa Awiko Wodinyapala. Awiko Wodinyapala? Awiko Wodinyapala. Oh, saizi unafanya Nyanza tour. Uliniambia unajitayarisha kwenda pwani. Wanangu wa pwani. Aha, unaenda kukutana na sita. Dogo. Dogo. Chakula twa mtwala twala. Huyu ni Awiko Wodinyapala ndani ya nyumba every Wednesday vile unajua. Awiko uko kwa social media, every social media site na Awiko who? Awiko kila mahali, social media ni Awiko, Awicko. Awiko kila mahali, Awicko. Not Wodinyapala. Woodnyapala is my name, lakini haiko pale officially. So Awiko, Awiko. kwa social media kila mahali ni Awiko, Awicko. Alafu YouTube ni King Awiko. King. King Awiko. Okay. Yeah, manze, subscribe no turn on the notification bell for more Afrobenga hits. Yeah. Niliona matisho zako wakati ulikuwa unaelekea home. So it's that time that I was trying to follow you keenly but I could not get you. So wale ambao wanakuona, alafu unajua the fans wanaweza pata hizo matisho wapi? Kama mimi unajua nataka moja, So, utatuambia cost ni aje na Uko na tisho na mahoods. Niliziona. Merchandise ziko. Merchandise ziko na kila show tunaenda nazo. So tisho ukiingia pale Awiko Clads, kuna jamaa anaitwa Oskido Kenya. Oskido Kenya. That's my younger brother. So Oskido ndiye ana distribute matisho, ana work kwa hiyo pande. Mimi tena kidogo ni kwenye mambo ya muziki na familia. Muziki, familia. Oh. Yeah, manze. So Oskido Kenya kwa Instagram, DM Oskido upate tisho zako zinakuwa delivered countrywide. Countrywide. Yeah, man. Not worldwide. Worldwide sasa ile ma DHL bado tunasort hizo mambo. Ileta shida fulani. Unajua hata sijui ma DLL ni nini. Najua tu DL. Ma DL, ma DL. Lakini najua nitajua tu tukiongea na Awiko. Vile unasikiza huyo ni Awiko. Awiko amesema kwa YouTube unaweza mpata kama King Awiko. Na kwa hizo zote ni Awiko, Awicko. Awiko. AWICKO. Okay. Awiko, tukitamatisha ama tukimaliza vile tuweza sema, unaweza ambiaje wale ambao wanakuona alafu saa zingine wanatamani sana kuingia kwa industry? Kuna changamoto gani ambayo ushakumbana nayo hapa kwa industry labda ya muziki ambao unaweza tuambia, unajua Omari, mimi nilianza hivi lakini hizi ndio shida ambazo tutakutana nayo. Unajua kuna wengine ambao wanakuona tu saa zingine ukitrend hizo vitu zote alafu So mi kenye naweza ambia msanii mwenye anatokea, mwenye pia ana struggle afike place nimefika, yani si rahisi. Si rahisi mahali nimefika sasa, yani kuna lot of challenges napitia as an artist. Lakini si rahisi. Kitu ya kwanza ni kupigwa vita. Jaka kwa jaka kupigana vita ingine amazing. Waende kwa gym. Usipokaa rada bro, gym yako ikuwe ni iende kwa akili. Oh, akili. Akili yako ni kwa gym yako. Alafu God. Ukuje ukijaza. God kwanza, man. Mi ni mtu religious sana, yani mi mambo yangu ni God na achianga. So vita zangu Ushatoa zote. any, gospel? Ngoma zangu kama ngoma zangu si eti ni gospel, si eti secular, ni ngoma ya revolution, songs of revolutions tu. So kila msee mwenye ana come through struggle sana, lakini ujue pia footsteps za kukanyaga na zile za kuacha. Mi kama msanii nimepitia a lot, nimepitia tu a lot. Sitaki kuanza kusema hapa waseme naanza kulia crying baby hapa, na niko na lot of content kuweka pale kwa YouTube na mni support. So kila mtu mwenye ana come through, the struggle is real. Omba sana, pray God, alafu kuwa humble too, then be patient, time yako inakam. Hii ilikuwa pengine yangu, kesho ni yako, kesho kutwa ni ya mtu. So alafu angalia pia circle yako, venye wale wase una associate nao, then work hard, alafu smartness pia ikue kwa work, man. Asanteni sana. Wikuonia pala Afrobenga King worldwide. Hey, hey, it's a Wiko as you know. As you know. Yeah, man. Okay. Najua tukiwa na wewe nitakuwa backup. Yeah, Yeah. Ukienda pale mi pia niko hapo, hata niseme man so, sana sana wakati unasema it's a Wiko, alafu unasema wo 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 wo, ah, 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 ah. Ubaya ni kwa hao watu ambao wanajichocha hivyo ndo ukisha trend wanasema hiyo ni ngoma yetu, lakini ukimwambia line yako ni gani, wo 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 wo, yeah. Nimeshukuru sana Wiko. Sijui kaa uko na anything that is remaining you can tell your fans, but I know you've appreciated them. Ushawashukuru kila mtu ambaye anakusupport na ushawaambia plan zako vile utaenda coast, urudi, uanze Nairobi tour, na natumai utamaliza hizi kaunti zote. Usikuwe na ubaguzi, labda vile ushamaliza, umemalizana na Nyanza, rudi uende coast, ufike Nairobi na utulie hapo. Hapana, tutaenda kote tu, places kote. Ah, kote kote tu, hata Mungu akifungua hiyo barabara ya ndege pia tuende, watu wangu US pia waone. Wasikize Afrobenga, man. Then unajua mi niko na request moja tu, moja. Unajua sanaa itafika mahali utatoka field, lakini usitoke kabla tupate Awiko Junior, yule ambaye unamcoach, unamtrain, yani atoke tu kwa hand zako, atasema, "Ah bwana, unajua mi nimetoka kwa Awiko, mi nimetoka kwa Awiko, Awiko ndo labda amenipush hadi nimefika hapa," something of that kind. Do you have that in plan? Hizo ziko. Unajua sahii hizo zilianza kukua, tulikuwa tulianza kumake crew kabla hata ni si crew, tulikuanga crew, but tulianza kuweka watu kama hao kwa circle yetu hata kabla ni ikitu blow up. So there are people bado nimeshikana nao, and pia naangalia anytime kama mambo inaweza jipa tu, time yangu pia ifike, itafika. But sahii siwezi sema ati, oh, niko na academy ama na raise huyu na huyu, juu hata mi mwenyewe niko na lot in plate ya kumalizana nayo. So when time ikifika nitakuwa nasema sana nasimama na huyu na huyu na huyu, but for now na struggle kivyangu, alafu hiyo support ingine nawapatia chini ya OS vile nafaa. Tuko fiti, man. Tukimaliza, ni ngoma gani ungependa sana, yani unaipenda, si eti ungependa, unaipenda, yani wakati uko tu kwa nyumba una feel tu, unajua uko na ngoma ziko mob, lakini kuna ile moja love, wakati unaipiga unasikia kwa roho, unasema aki hii inanibamba? So majamaa, mi ngoma zangu zote ni kali. Eh, ngoma zangu zote ni kali, lakini kwa ngoma zote kali lazima pia nikuwe na favorite. Ah, ah, actually Eh, hiyo msanii asikudanganya tio zote apenda zote, itakani kama saa hizo zingine apendi. Ngoma zangu zote kwangu kibinafsi ni kali. Hakuna ngoma naweza pia sema ngoma ya shida kama wala jule ni personal life niliongelea. Hakuna ngoma pia kali kushinda ngoma ya happy birthday, juu hakuna ngoma ingine naweza imba kali ya birthday kushinda hiyo. Hakuna ngoma kali kama ya pondi, juu siwezi imba. Lakini my favorite song, man, Pinyorugi mare kawuono achiew ka uma uma. Osiepna churgi mare, nyithindo chiemo to ng'ura ng'ura. Ni nyaka guok oriembo ka bajet to inge nyathiwa guogi oketh ang'o. Nyakosoko is bad, man. Nyakosoko. Nyakosoko. That is my Nyakosoko. favorite song. Eka Nyakosoko. Yeah, man. Eka Nyakosoko. That's my favorite song. Alafu Nyakosoko inaongelea situation ya sahii. Ile shida imeendelea, watu wana madana, unasikia karao sijui ameshoot nani, mtu amechoma nyumba na nini. So tuna advocate for vitu kaa hizo, tunaambia msee ni God wanataka, man. So just one single prayer, God anasort kila kitu yani. Single prayer. Eh, juu sahii watu wameingia depression, man. Eh. I like that. Unajua kuna mwingine alisema, when you turn your worries into prayers, then you are done. You just turn your worries into prayers, then you are done. I think it's the line that you are trying to tell us, huh? Yeah, man. Acha tusikize. Ayae joa to kare nyathi koso koketang'o. Yani piny oru gi mare kawuono achiew ka uma uma. Osiepna chur gi mare, nyithindo chiemo to ng'ura ng'ura. Ni nyaka guok oriembo ka bajet to inge nyathiwa guok okethang'o. Kik ipani diwo mbasna ngimani to Yesu pango. Kata nyuola goni siboi bende kik obadhi baba lama lama. Ha? Kikiponi ikawo ngimani nyathini noywaga ming'a. Wewe. Hera jakayudo luna iyo bed kakodwaro. Jaber min Otieno Nyapala nind gi kwe nyithindi ruoth orito te. Oh mami. Eh, yeah. Oh, oh, oh. Eh, era jakayudo luna iyo bed kakodwaro. Jaber min Otieno Nyapala nind gi kwe nyithindi ruoth orito te. Oh mami pare odie osane mudwaro. Ni nyathi kosoko pare odie nyisi ane mularo. Oh mami pare odie osane mudwaro. Mami nyathi kosoko pare odie nyisi ane mularo. Ai, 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 ai. It's gonna be wow. It's lit. Yeah, man. It's lit. Ai. Okay. I appreciate kwa sababu hapo Kosoko ndo huwa natoka. So unajua we, we ni oche. Nyakosoko si wife yangu. Nyakosoko is just a random lady, ni kama kusema Nyathika, Nyakitui, Nyamkago, Nyakoguta bwana. Oh, unajua wife ni Nyalego, nilishaanza man. kuringa eti oh, mimi in-law wa Wiko. Oh, celeb. Kumbe ni jina tu. Asante. Asante. Mungu atafungua nyumba 10. Tutakuja Kosoko. Manze tusalimie watu. Nimeshukuru sana. Yeah, man. Oh, tumetafuta Wiko lakini ni vizuri kuwa ameitika. Yeah, man. Oh, we have to thank you so much because you responded to our call and we know very well that your schedule was very tight, Yeah, but you sacrificed until you accepted to come to our interview. Yeah, sure. So we are very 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 we are very very grateful for your humility. Unajua kuna wengine wangesema eti Omari eti nini? Nataka interview bla bla, hapana manze. How much? Aha, lakini kwa sababu sisi ni ma upcoming na umekubali kutusupport, Yeah. we are really grateful for your humility. Na tunaomba wale ambao wako pale nje wanaweza copy, Yeah. wanaweza iga chenye umefanya. We appreciate you so much, na chenye tuna utasema pale ni kuwa every Wednesday tuko live na MC Omari Nash tukitamatisha. Hiyo ni jamaa jamani, boy wenu hapa yuko Nyapala Afrobenga King worldwide, and every Wednesday tuko live with Na. With MC Omari. Na. The baddest Nyapala. It's a week. As you know. Signing off. Ay, asante sana, tukutane tena next Wednesday. Tumeshukuru sana. Awiko Nyapala in the house. Eti Young boy. Ayom rakodi wino nyakwada wino Ramji. Owino? Owino you. Yes, yes, yes. Huyo alikuwa Awiko Unyapala ako ndani ya nyumba, na our vote of thanks to One Studio for hosting us today, headed by Elvis Wodfibi. Inapogorega, opogorega, anapogorega. Opogorega, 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 anapogorega, opogorega, anapogorega. Apondi. Apondi setunya. Eti Awunya bala anapondi situnya wo ikimanyo chimia mama chikimido kindu baby nyadundo re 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 setunya wo apondi ya wewe apondi cha wo apondi anapondi setunya wo nikimanyo chimia mama chikimido kindu baby basi nani yeyo Nyakwa nyagongo koda yoro kiga tuna dich Eti? Onge wat nyapigo this Ah. Oloko kore gini ketho nyaka wite Yeah. Odende wang' odende chips Nyakwa nyagongo koda yoro kiga tuna dich Yeah. Naonge wat nyapigo this Wewe. Oloko kore gini ketho nyaka wich Ah, oh. Bad. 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 Wonyapala. Yeah, yeah. Gala gala eh, gala gala. Gala ni gala gala Wade ni kiere. gala gala wo. Giri giri kato sinopakano sinopakano sinopakano. La la oh la la oh la la oh oh. Pala na baba siaka baba siaka baba boro. Gala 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 oh yo. Giri giri kato sinopakano sinopakano sinopakano. Huyo ni Awiko, Awiko, Awiko ndani ya nyumba and our vote of thanks goes to One Studio headed by Elvis Makafibi. One Studio, Elvis Makafibi, tumeshukuru sana manze. O, leo mmetuhost na Awiko Wonyapala, na kwa hivyo basi hawa wote ndo tulikuwa nao. Tumeshukuru sana kwa wale ambao walikuwa wanatutizama, na waambia kuwa next week tukutane tena Wednesday, na kila mtu tutasema pale kwa kamera every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Awiko, twende. Every Wednesday tuko live na MC Omari Nash. Boom. Asanteni sana.